gichiegni mana romre, kata kamano ere kaka inyalo duok piny omenda mabalang' mwaneno kichule counties mopogore opogore korka kori? Ing'eni mokwongo en masira kabisa ka county kaka Migori tiyo gi pesa makamano e chulo omenda mabalang'. Nekech Migori achiel kuom counties manobedo singled out kaka achiel kuom counties alongside Busia and a few others ma pod nigi dhier, extreme poverty. Dhier moro ma ni wacho chon ni ng'ato gwonyore gi pado cha ni pod nie Migori ka. To kiringe i Migori ineno kaka en piny momiyo. Dhier makamano ok onego timre. Emomiyo nokel devolution. Ni mondo devolution omi dongruok otimre yo ma haraka mondo jogo modhier ahinya ka ma iwacho ni extreme poor ka oyud kaka idho malo koro ngimagi bende obed gi yot moro matin. Koro en gima rach ahinya nikech to gimomiyo an wach mar sitting allowance ni adwa dage. Ing'eni ma wach sitting allowance ni omiyo wan gi jobura moko kata lejiko ma malo ka ma pok nowacho kata ni Mr. Speaker sa. Koro can we peg it on contribution mar ng'ato? Nikech ere tiende chulo jalejiko ma ok wuo e bunge. Eno bira no kelore mar mondo mi yud omenda makamano. To kipenje to wacho no bere ground. No yieri mondo ibed dak no donga e ground kuno. Ka ground kuno mobere kaka giwacho no. Nikech asewinjo kama moko ji tetea ni ground to karachi ahinya. Ground jo piny no golie ground kuno mondo ibie lejiko. Mondo represent onge kaka inyalo represent jomoko ka ok iwuo. Kora allowance michulo jobura mokwongo in my view should be changed from sitting allowance to contribution allowance based on gimiwacho. Chon ne iwacho ne nitie MP moro ma Migori maniluongo ni manosenindo akiani nyinge Orwenya ne ninda lejiko to kowinjo ka ji go tiendegi what about Migori to embo chung what about Migori. Koro Migori yok nying maber omiyo wadwa ni devolution okila yako nyaka koro tem mondo gol Migori because history will judge him harshly ka he took over the leadership mar Migori County at a place at a stage ma iwacho ni Migori is extreme poor to tiyo higni 5 kata 10 to we Migori kama ne entiere cha. Kodwa ni pesa duto kendo mar ariyo kidwa ni gol wach mar mibadhi mag tie wach pesa gi. Nya wache program moro e studio uka ni mondo wajiw counties omed yuto gi giwegi wapeg